magichoko. Manen jaod bura ma Kisumu West Olaga Luoch oyier ka jakom mar duol matayo dongruok e kuonde chung od bura kara National Government Constituency Development Fund Board. E oboke moyiedhi ma piny owacho oro jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u oyiero Olago kaka jakom mar board mar NGCDF kuom higni 3 mabiro. E yiero makamano Ndung'u bende oyiero Janet Teya kaka achiel kod masista Naomi Shionga kaka jokanyo mar board no. Kawadhi nyime ni Manen